otimo mar mako achicha mano Collins Kalusha manyaka sani koro itudo kod neka mag joma mine manoseyud ringre magi kata mag dhano manoseyud ringre margi kwari. En yere kaka nyalo bedo ni obila okaw thuolo matin kende mar mondo mi gimak achich makama kendo nyaka sani koro entiere lweto obila. Tadiera Peter ka wang'e ni nitiere jomoko ma osenegi e pacho kae. Rowere mathoth nosenegi e pacho ka to nyaka sani pok wawinjo ng'ata momaki kitudo kod nek magi. Nyalo bedo ni nitiere gimoro kama wakia kose nyalo bedo ni nitiere cases moko ma obila miyo kipaumbele kata keto okang' manyime to nitiere moko ma ok mak motegno ahinya nikech mae nyalo bedo ni dhiere ahinya. Obila nokwayo ndalo 21 mar mondo mi gitim nonro, ndalo achiel kende gisemako achich to nitiere jomoko manosetho kata nonegi to nyaka sani pok wawinjo kata nomak ng'ata kitudo kod nek maggi. Ang'o matimore? Apa ne emomiyo na akwongo wacho ne ati report manomiwa gi DCI ni ok wanyal kawe akawa wamwenye ngili kaka omiyowa go nyaka ne wanon tutne malong'o ne ng'ani noyo koka ne gino obedo reported one day within a day osayude wacho ne ati nodhi neno mpira kamoro to omake ka mpira kuno to within some hours bang' make tiwacho no sa confess nego ji 41 to adieri mana kaka wacho ne nitie so many cases mag nek mosetimore e piny Kenya ka ma kaw igni mondo police tim nonro mayud gima dhi mbele mondo ket ayanga ne jopiny. Koro wapenjene ma gi report ma DCI ni could it be net ni nitie cover up nikech adieri nitie gimo mabe nyalo timo because of pressure ma jopiny gik moko nyalo bedo stage manage to contain nikech sani nitie ywak ne joma mine ne ywak kabisa ne ang'omo mine go jowetegi. Koro nyalo bedo be also a strategy so is also an hypothesis nyalo bedo possible ne ati to contain this pressure ng'amo makini no bedo portrayed mokwongo ka ng'ama riek kabisa mosenego ji maonge ng'amo ng'eyo for the last 3 years. I wonder kako bedo ng'amo fuwo mag gino timore within just a day osayude kuma watch football within hours osa confess kako nego ji 41. Koro nitie gik moko mok add up a report mar to kiwacho ni nyalo bedo ni en gino ma ng'ato temo stage manage are tiende ng'ato stage manage gimoro e pacho ka gisani to magi ngima ji ma olal ngima dhano ma onegi. It can be very unfortunate. Ma wachne ka en gima timore kaka wachne it also it's a possibility ok wachne ma gima timore but it's also a possibility. Mana kaka DCI ne gibiro ge wachne this can be a ritual. This can be just a makabo ng'at mama mora ne nego ji wamba is also an hypothesis that nyalo bedo ne ati report mage miyo wani ng'ani nikech wasebedo ka wa complain nitie general complaint on police brutality, police killings, nitie joma osebedo ka tho, nitie joma osebedo ka lal, nitie joma ne yudo rivayala. Ng'ato nyalo bedo ne koro pressure no bedo mang'eny